twak mabende kanineno posters mabende nwake mbui magwa ing'e thoro wach mabende wantiere godo kanyakla koda wendo mabende wantiere godo okinyi makawuono nyaka Ramogi jwang' okinyi makawuono thuond wach mabende odor mar mondo mi watwage otenre koda siasa kod dongruok wan kaka oganda luo kotenre koda siasa gi dongruok wachopo kanye to okang' makamaendi kata mana thuond wach makamaendi wabedo godo bang' ka moko kuom josiasa mawuok e kanyakla mar jolony e kind oganda luo kata kiero luo professionals nobedo koda romo odiochieng' manyoro romo mabende koro gijiwo oganda makaluo mar mondo mi oti kanyakla gi sirikal mano mar William Ruto kaka yo mano mar ywayo dongruok machiegni kodgi okinyi makawuono antiere koda achiel kuom jakanyo mar riwruok makamano mano Matino Gindo mabende en jaod bura machon mano marangwe mantiere kaunti ma Homa Bay bende Matino Gindo en jatend duond bura mano mar Green Congress Party Matino rokin machiegni erokamano Sharon ichio makare odiochieng' manyoro nubedo gi twak ahinya mar kelo dongruok mar jiwo dongruok ne oganda makanyaluo en mana ni oganda bende penjore ni luo professionals kata mana siasa migoya ahinya buo kanyakla mar jolony e kind oganda luo nochakore nade erokamano Sharon ing'eyo ni oganda mar luo gin jo Kenya to oganda nyaka manyre ni to bang' ndalo gisewuotho wuoth machalo nade to gisedongore machalo nade omiyo nyaka doge sama koro imako break mapenjruok bedie ni to be dongruok wadhi kachiel gi dongruok mag jo Kenya koso nitiere kaka jo Kenya yombo to wan wadong chien to kanitie yombruok manitie be nitie okang' mwanyalo kawo mondo mi wabende wajuke jo Kenya e dongruok marwa kaka oganda nikech en misigo mar oganda koganda mano many dongruok e kendgi onge oganda mar libamba mabiro kone oganda ma kama dong chien ahinya kik wawegi chien oganda koganda pangore kendgi to ka ok upangoru to ubedo wasumbini mag ji to ka upangoru to unya kaka oganda kendo ngima ubedo maber to aparo ni historia nitie ni oganda mar luo en oganda mosebedo katiyo matek kabisa ei Kenya ka kendo oganda mar luo ne gin oganda manigi kargi dongruok mar Kenya ka kochakore ka Kenya oyudo uhuru wan oganda manolony mogik e yor somo e yor ohala kendo e yore mopogore kata yor tuke to ka piny tindo sudo nikech Kenya chon ne en party achiel ma king'iyo kochakore 63 nyaka 92 ne onge akwede mag chama omiyo oganda ka ne nya kaluwore gi tekruok gi giwegi gi nyalo gi giwegi gi lony gi giwegi to nyaka thuolo mane jo Kenya onywandi e bwo chama achiel joluo dongruok gi ne dhi maber kabisa somb gi ne dhi maber ohala gi ne dhi maber pur gi ne dhi maber kendo ne gin joma jomwandu to nyaka nyo multiparty bi to waneno ka koro akwede nitie mang'eny to akwede wuok koni gi kocha nitiere kaka jok ma ok oganda mar luo nyalo kwedo joluo to nitiere kaka oganda mar luo be nyalo kwedore kendgi omiyo weche ariyogo kiriwo to nyalo thiro oganda Ogindo ka ngiwara mana kanyakla mabende untiere mano kanyakla mar jolony e kind oganda luo aneno kana mana ka thoth jokanyo maggu gin jokanyo mag siasa mabende nochung' to kata mana nokoyudo kata mana thuolo mar bede kombe makamano wantiere gi Evans Odhiambo Kidero mabende nochung' e kaunti ma Homa Bay wantiere gi Odoyo Wide gi mamoko diwach nang' anyalo wacho ni ing'eyo ni kama oganda nitie nyaka bedie jok machich ni to ang'o momiyo gik moko ok dhi kare to joma chichgi kata in iwuon kaka Sharon nyaka bedie sama ichichie ni to be gige na dhi kare to be gige oganda dhi kare nikech gin gik minyal go e kwan manene to be gidhi kare
Adwa miyi ranyisi. Nonro wacho ni oganda minyal kwan ne nigi mwandu ewi ng'ato ka ng'ato mani malo ei Kenya ka mogik. Anyalo tiyo nigi kisungu. The community with the highest per capita income in Kenya. Oganda ma kok okwan ewi ng'ato ka ng'ato to nigi mwandu mogik ei Kenya ka. En oganda ma Jomeru. Oganda maluwe gi mwandu ewi ng'ato ka ng'ato en oganda ma Jo-Kisii. Kore ko oganda mar Jo-Kikuyu. Kore ko oganda mamoko luwo. Oganda mar Luo ni chien. To king'iyo ndalo mane Kenya oyudo uhuru to oganda mar Luo mane ni malo. Koro kwanogi kigoyo to ka in ng'ama odewo oganda to nyaka ipenjri ni to ere kama lal wuokie mamiyo namba wa mane ni malo kawuono dok piny. Ing'eyo ni kapok ikawo kinde mondo ipenjri ni to wadhi maber koso wadhi marach mitimo nonro to iwuone ji dhi adhiya maber. Anyalo mi ranyisi ariyo. Namba achiel, ei chon nikech joluo gin joma Nyasaye nomiyo were mar somo. Ka nidhi e university manie Kenya ka, niyudo ko oganda moa e piny onagi ne ng'eny malo ogendini mamoko. Nikech joluo manie Kenya ka gin 12 ewi 100. To kidhi e university e higni mokalogo to ne yudo ka joluo manie university okalo 12 ewi 100. Kada ing'iyo chon to yudo ka joluo manondiki e sirikal nokalo 12 ewi 100. Anyalo nyise ni higa 92 kane pok multiparty obiro, joluo manondiki mane tiyo e sirikal ne gin 17 ewi 100. To kawuono kigo kwan joluo matiyo e sirikal gin 6 ewi 100. Tiende ni wasewito 10 ewi 100 mar thuolowa. Mano timore nikech ang'o? Ema keloni. Ma timore nikech kaka piny lokore, wan kaka oganda pok walokore. Koro piny yombowa. Ma miya nyisi ni oganda momewo sani mogik e Kenya ka gin Jomeru. Oganda maluwe gin Jo-Kisii. Siri mane ma gin go? Gin gi siri achiel. Ni Kenya ka oselose sirikal 13 nyaka ne Kenya yudo uhuru. Sirikal mokwongo sirikal loso bang' higa 5 ka higa 5. Kawuono wan e sirikal mar 13. Oganda mar Jomeru gi Jo-Kisii osebedo piny mong'ado bura ni gin onge sirikal mawegi oko. To wan kaka oganda ma Jaluo to chal ni wang'ado bura ni wan waonge sirikal mwabede iye. Omiyo wan thoro bedo ni wan e opposition. To Moi nowachonwa chon kapod etin ni siasa mbaya, maisha mbaya. Koro mae mamiyo wan nyaka kaka oganda kata kaka jogo monyuol ei oganda nyaka wadog chien wapenjre ni to be siasa wan ni kare? Ang'o momiyo wan wasiko mana oko mar sirikal? Ki in oko mar sirikal, thuolou mag tich jomoko ema kawo. Thuolou mag ohala jomoko ema kawo. Thuolou mag dongruok jomoko ema kawo. Nikech mwandu sirikal ipogo ne Jo-Kenya. To joma ok ni machiegni gi sirikal chamo thuon gi. To joma ni machiegni gi sirikal yudo dongruok gi. Mano momiyo pinje yombore e dongruok. Koro momiyo ni kata mana kanyakla mar Luo professionals nobiro kanyakla. Kata kamano odiochieng' manyoro kano romo koda jofwambo. Chenro makende mabende nulos ahinya en kaluwore koda okenge mag yudo dongruok motegno kokalo chenro mag sirikal. Kokamano ka director ne nyalo mana keto moko kuom jokanyo mabende noloso koda TV mar Ramogi. Wawinjo ne kaka chenro makamano nobedo. Dwani mondo wakaw thuolo ni mondo wagone go President William Ruto erokamano kuom yiero yawuotwa mabith kendo mariek kendo man kod lony mondo tigo e sirikande. Nuneno ko yiero walo wuoyi molony kabisa e weche motimo. No yiero Dr. Raymond Omolo wuoyi mariek kabisa. An natiyo gi Dr. Raymond Omolo kaka chairman mare mar board mar Lake Basin Development Authority. Onge chairman mora manotie buoye mak manan. Omiyo ang'eye ni en wuoyi manyalo dhi tiyo tich momiye na mokal kiwango moketne. Onge sirkal machielo ma wan go mana sirkal mar Samoei Ruto kanyakla gi Gachagua kaka deputy mare. Warali behind ji ariyogi kabisa mondo wadang' konyruok. Nikech ok dang' wabed ni wan e dhier to ji to chamo gige Kenya.
to wan bende wan taxpayers. Onego waduog ka. Mae president mochamo mumata e ndalo 18 kende to en e piny Luo Nyanza kata obedo ni ne ok ogone ombulu. Nyiso ni en kodwa gi lengo kendo gi paro mar nywandwa e sirikande. Kendo semiyo wasingo gik modhi timo. Wadwaro ni wan bende kaka jopiny ma e Nyanza wayaw lwetwa mondo wakaw singo negi mondo wabe wanywak e tich mondo tich obedne mayot. Pap onge kun. Telo sebedo wabeduru mos mondo pinywa mondo odongre. Onge gima walaro kendo. Tuna ganga ya mbele. Onge gima laro kendo dongruok ema duong' e piny ka. Mana kumanya kwa Ramogi Jwangi winjo kanyo ni pap onge kun to bende antiere kod achiel kuom jokanyo no gindo mabende wantiere godo ka Martin Ogindo romo makamano mabende nubedo godo dichi manyoro gi jofwambo biro ka koro jatend piny Kenya bende nosewalo nyaka jotend mago jogoro mongiroro permanent secretaries e pacho kaindi bende biro ka koro kramna jotend migepe cabinet secretaries bende dosechamo muma akeni nango myo ni romo makamano nubedo godo sani koro CSS kramna jotend migepe bende koro chiegni gi hawo kramna juma achiel e tich nango mini romo makamano nubedo godo nyoro nango meni nokupuoyo kata mana sirikal kaluwore gi chenro makamano kinde mabende nowali kata kapok ichamo muma. Wasetiyo puoch gi pak ne ker seche kata jatend piny mar Kenya migosi William Ruto seche ma osetimo maber ne oganda mar Luo kata ne oganda mar Kenya. Nyocha ne wachiwo puoch gi pak seche mane owalo achiel kuomwa maeno walo Mugosi Joseph Mugosi Mutari en wuoyi mawuok e piny mar Kuria. To nikech ne wawuok oko kaka jo Nyanza wiwa ne ok nyal wil kode. Mane momiyo ne wachiwo pak gi puoch nikech en lemo manyobire piny Nyanza. To ajalo duoki chien matin Sharon. Gima omiyo anyisi ni ogendini moko lony maingo ogendini mamoko. Kendo amiyi ranyisi mar Jomeru. Jomeru osebedo e sirikal ndalo mang'eny. To nitiere bedo e sirikal ok en bedo president kende. Bedo e sirikal en bedo migepe motegno matayo sirikal. Iluongo ni statecraft. Jogo momako statecraft dongore moloko jogo momako kata Wiliech. Omiyo Jomeru kinyalo paro history margi ne nitiere wuodgi moro mane iluongo ni mane secretary mar head of public service niluongo ni mane kinde mage ndalo Kibaki Mudhaura Francis Mudhaura ne en jagoro mongirore e office mar president. Motelo kanyo bende gisebedo gi jogorogo e office mar president. Omiyo keto gi e thuolo mambele mar yango dongruok gi kendo dhi mbele. Mar ariyo, anyisi oganda mar Jo-Kisii. Thuolo mosekalo chien kanyo ne gin gi jagoro mongirore e office president miluongo ni Simeon Nyachae. Bende nomiyo gi thuolo kabisa mar tayo dongruok gi. Mar adek, wan kaka oganda mar Onagi e sirikal mar Moi machon ne nitiere jagoro mongirore e office mar president mane iluongo ni Ezekiah Oyugi Ogango. E thuolo mane Ezekiah Oyugi Ogango ne en jagoro mongirore e office president, wan kaka oganda nwawinjo fuong'ruok e wechewa mag dongruok. Thuolo no ema nogerie Moi Institute of Technology ma kawuono waluongo ni Rongo University. Kanga Secondary School gi mamoko mang'eny. Nikech Oyugi noketowa gi tudruok machiegni gi sirikal. Omiyo nyoro kwa wuok oko nikech ne wabedo gi mor mogundho nikech ne watemo riwo weche ariyo. Dipo ka yiero mar Dr. Raymond Omolo ochiero nwa tudruok machiegni gi sirikal machalo mane Oyugi Kogango oketowa godo ndalo machon. Chon kane donjo office Oyugi Ogango to no openje ni tena ng'o mane chandi
To duoko mane adoda uno gangomi ane, can you consider it done? Mane mano miluongo yugi ni kalam maduong'. Tabu pane dhi godo ire noloyo. Omiyo ka Dr. Raymond Omolo oyudo tich mar jagoro mongirore e migawo mar Interior gi National Coordination. Ang'eni sani bende pod nyaka timnegi puoth kod mano od bura maduong' ma pacho kae. Idhi timnegi puoth kendo mana miyo wachung' kode mongirore. Kwa kwayo godo jod bura ni mondo opuodhe mondo kal mondo bedie komno. Wan kako nage nyaka wabede dieng'e. Nyi neno kaka jo Wakamba kane wach nyar gi bagni ne gipote dier ng'e Malonza Penina Malonza. Omiyo wabede kako nage kodhial ng'atwa to nyaka wapong'e dieng'e sama chon mondo wanyis ni wachung' kode motegno kik obadho moro bede mbelene. Ang'eno teku ma bende koro Raymond Ojongo Omolo donje en oteku ma dach ni kore lach nikech okawo kar Karanja Kibicho mana kapo nono ni bro puodhe mar bedo jagoro mongirore bwo migawo mar arita kwe. En mana ni paro osebed kata mana kanyayore paro mopogore opogore ma bende oganda nitiere godo. Giwacho ni kineno kata mana jatend migepe e gwengwa mag Luo wantiere mana gi Eliudo Walo. Kineno jogoro mongirore ma bende koro nowal ma bende pod irito mar mondo mi opuodh gi od bura maduong'. E gwenge mag Kaluo wantiere mana gi ji adek. Kwane ni neno mawuok Masawa, mawuok e hoho mar Okak, jo Somali neno ma bende oket kacha. Lakini pachi kaluwore gi Martino Gendo in kaka achiel kuom jogo ma bende nitiere Luo professionals. Okang' ma kamano diwach nang'o nikech giwacho ni nang'o miyo ne jowo ter kata matin. To jomoko to koro ter mang'eny. Mano ywak ma bende nitiere ahinya bende kaluwore koda dongruok ma bende nitiere. Owalo igeni nochiw ni lemo mano mar jatend migawo mar weche gweko mag tudruok. Erokamano Sharon, ing'eyo ni higa mar 2020 ne aromo gi jalup ker William Samoei Ruto. To nwabedo kode gi twak makende mar ji ariyo. Kaeto nokona ni mondo akel jowa moko mondo wawuo godo kode. Natero ji mane wawuoyo godo kode. To kendo kokalo redio Ramogi naduoko wach ne jothurwa ni wago mbaka gi jalup ker to owachonwa nodhi loso sirikal mar 13. Omiyo okwa jo oganda mar onagi mondo ung dwache ne lwedo mondo gibi giyud ratirogi e sirikal modhi loso. To nikech wan bende wuodwa ne dwaro ji matin kabisa mane oungo dwach Dr. William Samoei Ruto lwedo. Ting'eyo ni gimichuoyo emikayo e piny siasa ka. Mane momiyo Moi ne wacho ni siasa mbaya, maisha mbaya. Tiende ni jomoko go ombulu tek mondo yud pokge nikech jomoko ombulu ng'eny to gik midwa pogi tin. To joma ne ywak ni wayudo matin okanyal dok negi ahinya nikech migawo mar jogoro mongirore piny Luo noyudo kombe 2. To ei kombe 2 ge wayudo gi ka piny Luo nomiyo migosi William Ruto ombulu 17,000. To migosi William Ruto noyudo ombulu 7,000,000. Tiende ni kiyudo percentage joluo nomiye 0.0025%. To miyo wa kombe 2 e wi kombe 51. Kikawo percentage mar kombe 2 e wi 51 iyudo ni 0.03%. Pok momiyo wa oingo pok man wamiye kaka jo Kenya. To ng'ato nyalo kone wabende wan gi ratiro kaka jo Kenya mondo wayud pokwa. To jo Kenya mogo ombulu ne president nigi ratiro mang'eny maloyo jo Kenya moko gone ombulu. Mane mamiyo koro gimoro ni e sirikal ka miluongo ni goodwill koro donje to gi discretion. Omiyo adwogo erokamano kata mana e wang' jowi mar Ramogi ka ne President William Ruto ne pok mano kete piny Luo. Ok ofulo ni mago romowa
kendo wanyalo kwaye nikech koro wakwaye maonge ratiro nikech joma nogo ne ombulu be pod kwaye to wan to ne ok wago ombulu, ne wago ombulu matin. To nikech noketo singo ni oyie tiyo gi jo Kenya kanyakla mondo oriw Kenya, mondo Kenya sud kanyachiel, pod wamedo kwaye ni mondo opari e nyiwa, opari e yawuoto moko nikech sirikal bende pok oloso te. Kendo an gi yie ni mano President William Ruto dhi timo. Mano mana kar dhogi nikech siasa bende kata mana weche mag yiero bende noserumo. Yiero nwa dhi e tarik 9 dwe mar 8 nyaka sani koro wantiere gi jatend piny Kenya mar 5 mano William Ruto, ma bende koro oganda ma pacho kende en jatend piny Kenya mano mar gwenge duto ma pacho kende, mana gwenge mamoko kata bed ni yiere kata nok yiere. Koko mano kiny ma kawuono waloso ahinya kotenore koda siasa mag dongruok, ahinya dongruok magwa mago mag Kaluo, counties 4 ma bende wantiere gode e gwenge mag Kaluo. Mana ndalo 18 bang' chamo muma, William Ruto noneno ka odhi timo limbe e county ma Homa Bay, kama bende koro nosingo kelo dongruok mopogore opogore ahinya gedo mag udi. Ang'eyo ni juma be ma bende koro wadhi ne bende ochano mar dhi Homa Bay, aparo ni en chieng' tich abich mano mar juma mabiro. Okang' ma kamano kaluwore gi Matino Ginda, bende no ka koro wasudo machiegni gi sirkal. Okana kwa sudo machiegni gi sirkal, mak mana neno ka sirkal sudo machiegni kodwa. Kenda paro ni bedo ni sirikand Dr. William Ruto sudo machiegni kodwa en gima ber kabisa. Nikech onyiso wane e limbe mar dweche 2 ochano lemo wadereyo. Kapok olemo gwenge mamoko e Kenya ka, kata obedo ni ne ok wagone ombulu ahinya. Nyiso ni oyaro no bade mondo wadonje sirikande. Obiro machiegni kodwa. Nikech ing'ene history bende nitie. Kata seche mane wabedo gi loch mar Kenya machiegni kabisa kako oganda, Dr. William Ruto ne ni kodwa machiegni. Omiyo ng'e history wa kendo ng'eyo winjruok manie kindwa kodgi. Omiyo no paro ni ok ber ka sirikande ni dhi mbele ka jo oganda mar onagi onge iye. Mae momiyo yawo dhot kendo biro irwa okurit ni wadhi ire. To kendo kobiya gi lwete nono kata gi dhoge. Obiro gi weche manyalo loko ngimawa kako oganda. Omiyo winjo kiwacho maber, abe an gi ng'eyo nonengo bi Homa Bay tich abich manyien. Mondo ogo kwero piny michako godo gedo mar ute mag dak e Homa Bay. Homa Bay ka opogore gi ute council, onge national housing e Homa Bay. To mae gino miya wacho ni nyaka koro wapog ni nitiere gimiluongo ni discretion mar sirikal to gi goodwill mar sirikal. Goodwill tiende ni en hera mopondo ma sirikal nyalo bedo godo goganda moro kogendini mamoko tok ne ni sirikal ni kod gwera mopondo kata kwede mopondo bende sirikal nyalo bedo godo goganda moro. To koro sirikal mar Dr. William Ruto onyiso wa hera mopondo mochweyo wuok kode ayanga mobiro ni jodalawa adwaro ni mondo watiuru kanyakla. Dibed ni hera mopondo miwacho ni kaluwore koda kura 17,000 ma bende iwacho ni nok wagoyo ne nwagone mana 17,000 to ero biro wachako chenro dongruok e gwenge mag Kaluo. Kata kamano gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga ng'eni kinde ma bende William Ruto natimo limbe gwenge mag Homa Bay noonge boma ma Homa Bay. Kata kamano orwako chenro ma kamano mana konyalo winjo gima na Wanga wacha hinya kaluwore koda ogirimiti mano mar gedo e kaunti ma Homa Bay. Mabende nego bedne ichako e dwe mabende wantiere ni mano dwe mar 11. E dwe mar 11 mano dwe mabiro. The first one will begin with 110 units being done under Sector A. With the first 110 houses, the groundbreaking will happen later this month, and that is what I think the chairman and the MD have both said. His Excellency the President will be coming to launch. I want to call upon local residents to start preparing to raise bids to buy these houses. These houses will be bought by ourselves. Our local young people should be given priority for recruitment as workers and suppliers of building materials into the project. We already discussed
the women stone cutters. We have the best stones here in the region. It would be sad to see that coming from elsewhere. We have the best sand also. It would be sad to see that coming from elsewhere. But we also have the best artisans. Nyakoro mgejuang mano Gladys Nyasuna wanga governor e county ma Homa Bay. Nanyisi ni gedo nek beni chako e duene mano dwe mar 11 wiana wilni pod wantiere dwe mar 10 kata kamano nek beni gedo chako e giko mar dweni dwe mar 11 ka bende gedo makamano igeno jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kayuore kapok awinjo tamna patch Martin Ogendo we wakaw yo mokwongo waduogo sumo paro matuta hinya bende kaluore koda weche mabendi yoro nakane no ka ote bende thoth kik di mabor. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashore. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanu CP. Jatelo, report chiegni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Okay, luongo ji. Mae kik bai. Hey! Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Jamni kata chiae mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiae ahinya ka chiae ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Manakamanya kwa mgajong machiegni okang mar ariyo ma en twak e chenro mar rupinye twak mabendo kiny makawuono thoro wach mabende wantiere godo en dongruok ahinya ma kaka gwenge magwa mag Kaluo nyalo dongruok mar mondo mi jopiny mawuok e gwengewa mag Kaluo oyud wega. Kokamano kapok nokoyo matin nwantiere kaunti ma Homa Bay kama Gladys Nyasuna wanga mano gavana e kaunti ma Homa Bay na losa ahinya kaluore koda ogirimiti mar gero udi e kaunti ma Homa Bay. Piny owacho mamalo mano kokalo e migawo mochung' ne gedo mag udi ikore mar chako gero ute mano maromo 400 mabende nengo gi oyueyo e kaunti ma Homa Bay. Gedo mabende owinjore nego beni chako e giko mar dwe mar 11 ni jokanyo ka wanga oloso manen chenro mabende noyanga kanyo kod jatend piny Kenya mana mapiyo kimulo wach makamano. Erokamano Sharon, aparone adwa duoko ne adwa miyo wanga poch gi pak. Kuom oko mar nywako lwedo gima ne program mane president obiro godo Homa Bay. En hawe marach ne chieng' mane president obiro ne onge jotelo mayier kawuok e Homa Bay mane nitiere mar romone.
tang'eyo ne ing'ane mirima seche moko dhi malo kaluwore gi dwoko manyobede. To sani agombo ni mondo wagonyre kaka oganda mondo warwak dongruok mosebiro. Awinjo ka gavana wanga wacho maber ni chenro koro nitie mondo mi ute mikelo jowo wuog oko mondo chak loso plan kaka gidhi ng'iewogi. To gima duong' moloyo en ni seche ma koro wach mar affordable housing ni biro kendo president nyowacho gi dhoge owuon ni ma thuolo mar miyo joma tindo tije mawuok e alwora magedogi timore. Ing'eyo ni tije nok e piny mag Luo asemi statistic ni joluo kawuono nok kabisa e kuonde mag tije mag andika, to kendo wanok e kuonde mag tije mag ohala kaluwore ni pok wabedo moyangore e sirikande mosekaloga. Mae momiyo akwajowa ni mondo oyangre e sirikandni mondo kik wago mana ohala mobiro e gwengewa kende, to wabed joma nyalo go ohelni ma sirikal maduong' timo gi jo Kenya e gwenge mamoko. Omiyo thuolo makoro wadhiyene biro bedo thuolo makende ne ojende mawuok e alwora mar Homa Bay mondo koro yud contract e affordable housing madhi timore. Ang'eyo ni the president Migosi William Ruto wacho ni gik machalo kaka welding mane bitim gi jo Homa Bay, gik machalo kaka carpentry ibitim gi jo Homa Bay, gik machalo kaka mwandu madhi tiyo, obed kidi, obed kuoyo, obed labor, mago dhi tim gi jo Homa Bay. To winjo units midhi ger nyise ni pesa nitiere kanyo ma oromo loko ngima ji e ndalo magedo no timore. Tagino mana no ken Homa Bay kende nikech gwenge moko ma Kaluo, Siaya nitiere kanyo, wantiere gi Kisumu, wantiere gi Migori bende. Jo Kisumu niga different program kendo dhi mbele. Jo Homa Bay koro ka margi ochopo. To ang'eyo ni mar jo Migori bende biro nikech piny Kenya duong', mwandu magere tin, omiyo koro opogi to jomoko yuto jomoko ok yuti. Mane momiyo nawacho ni goodwill mar sirikal duong' kabisa. Seche ma ukwedo sirikal to jomoko to chiemo kata jomoko to yuto. Omiyo adwa kwayo kata wadwa kwayo oganda wa ni mondo oyaw lwetgi mondo orwak ker kendo orwaka gi mor. Ing'eni wendo kolimo to neno lekeu oko ka ubwonjo kode, unyiero kode, urwake tebe nyakune lekene kobwonjo kodu, unyiero kodu, to mano yawo chunye, miyo gimo chano miyo lwete koro nyalo juogore mochiw mang'eny kaluwore gi mor ma umiye. To ka ukiny kode to nyalo mana timo mokele no, to bende kodok to kone were uru gi joka wati uru gi jomoyie. Omiyo adwaro ni sama koro akwajo Homa Bay goganda maro nagi te ni sama koro Migosi Jatend Piny William Ruto biro limo wa Homa Bay tich abich mabiro, wawuoguru oko gi sirimo te mondo wayaw badwa wabende wakwake kaka wayaw badwa wakwako wano, mondo wamiye mijing'o ne warwako tije mokele ithurwa, wamorgo kendo wayie ne dhi loko ngimawa, wayie siro tich nene nyaka higni 5 rum. Ka higni 5 oserumo wanang'ad bura gima koro watimo. Taparo ni gweno mabutu ne matoyo, gweno mosiko baba ok to. Mana kamano, mana kar dhogi kanyo gweno mabutno ema toyo. Koka mana ng'eni jopiny nyalo goya lweny kapo nono no kabiro mo ote magi nikech aneno ka wadong' mana gi thuolo manok twatieko twak makama. Mana kwa nyalo mana somo moko kuom ote mabendi biro bedo ka ineno e TV ni kanyo, ote mabenya kwa Ramogi Jwang'i yoronwa okinyi makawuono e lai magwa magote machoka riade ka uchiel nono mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel. Koka mano Sam Jakom iwacho ni nyisa kaka bedo PS mano jagoro mung'ire kata jatend migao dhi kelo dongruok Kaluo ka jok ma oyier to gin mana anti Raila, ere kaka dhi konyowa. En gino maro ni Sam Jakom Martin Ogendo biro bedo ka duoko penjo makamano. Kopogore gi Sam Jakom bende wantiere gi Ismail Owiti Ayoma.
iwacho ni tiyo kod sirikal mar Ruto ok rach, nyalo miyo wayudo dongruok kaluo. To wach mar kwedo Raila ema giwerego. Raila no ema pod en rwadhwa kaka joluero. Kamano nyakuom oteni mano Ishmael. Kopogre gi Ishmael Nyakwaramogi Jwang' bende wantiere gi janeno marwa machielo Kwenya Vin. Kwenye wacho ni ere gima nyocha Recho omamo, gima Goha okonyowago, un ukete e tugo. Mano pach Kwenya Vin kanyo bende mano Matino gido biro bedo kaduoko kanyo. Ogola Siala iwacho ni sa ochopo manyaka onagi were kod wach mar kwedo sirikal nikech gini oseduoko onagi piny kendo osethiro dongruok makaluo. Not even a single day a political party will bring development to the people. We need to be in the government, not in the opposition. We must change as a community. Awinjo ukana bondo kamna Nyogola Siala. Kopogre gi mano Eric Gono iwacho ni jafwambo Eric Onyango Gono wuod kachien kaluoch aneno chenro yo makara en ang'o ma migosi Martin Ogendo nyalo wacho ewi mak mimako godo oganda jo Kenya moko nobed e yor siasa koso chulo kuoro. Manen paro mabende Martin Ogendo biro bedo kaduoko kanyo. Oluoch Paul Audi iwacho ni kaka jo Green Congress gin gi plan mane e yiero mabiro kod sirikal matiyo sani. Aneno kanyo ka Eric Gono koro ochopo mane higa mar 2027 mane yiero mabende biro kanyo mano banga higni 5. Koka mano Martin Ogendo mago gin mana moko kuom penjo mabende donjo penjo pod thoth ka. Mana kinyalo duoko moko kuom gi mapiyo piyo neno kata mana ka ne ndiko ge kanyo mana kinyalo chako duoko penjo makamago. Erokamano Sharon kendo aneno ka sa koro ng'eny. Penjo mokwongo en ni to ere kaka migawo mar jagoro mongirore otudore gi dongruok. Sirikal en siri. To jakan siri mar sirikal en PS ahinya mar interior. Omiyo information and power. Statecraft ema gero piny. Joma nigi ng'eyo gerore, joma onge gi ng'eyo law bang' ji. Omiyo gwelo mar Dr. Raymond Ojwang' Omolo e migawo mar Interior and National Development en wach maduong' kabisa nikech ung'eyo ni migapeno en ng'at ma sirikal president chiko ne ite odiechieng' kodiechieng'. Omiyo ng'e gima sirikal paro odiechieng' kodiechieng'. Kwa nywak e lwedo to wabe wabiro ng'e gima sirikal paro. Wabiro ng'eyo ni to sirikal ni kodwa gi mor koso ni kodwa gi mirima. Wabiro ng'eyo ni to sirikal oyie ndikonwa ji koso tamore ndikonwa ji. Oyie go kodwa wala koso tamore go kodwa wala. Nikech awinjo ka gaset wacho ni kawuono nitiere tije mondike gaset. Ng'any tije go law gi mondo jogi tek kionge gi information. Omiyo amor gi dhial godo Dr. Raymond Ojwang' Omolo mondo bednwa migawo no. Wabeduru kode machiegni, wasire uru kendo wanyis jatend president nwa here mondo president okonywa here. Omiyo chieng' mwabiro timo ne homecoming aparo no wabiro timo ne homecoming mar adhai kabisa. Mondo president ong'ene wagene. Bende kopogre gi mano Sam Jakom nowacho ni ere kaka bedo PS mano jagoro mongirore kata mana jatend migawo dhi kelo dongruok kaluo ka jok ma oyier to gin mana anti Raila. Mano paro mabende nochiw kanyo gi Sam Jakom. Ok apar ne gin anti Raila kamano kendo ang'eyo ne mirima nitiere e thurwa mang'eny. Kata nyoro sama ne wan press conference naneno ka social media wacho ni wan anti Raila. Ok wan anti Raila. Ing'eyo ni oganda maluo kedo ne multi party. To ok wanyal bedo oganda mokedo ne gima ber kamano to wan to gino to wakawo wawito oko. Paro ji pogore. Kwa pogore paro ok ofulo ni wan anti. Wan waparo ni ka joluo bedo e sirikal to dongruok chopo negi maber kendo mapiyo maloyo ka joluo ni opposition.
Tapani paro makamano mabende ichwe ahinya kaluwore koda dongruok makamano bende mano ema bende dochiw koda jal moro ka mano mabende nawacho ni kata bed ni usiro kata mana sirikand Ruto mabende nego bed ni oganda mapacho kaendi atemo yudo kata mana wach makamano mabende nochwala ahinya gi janeno marwa moro mabende nawacho ni kata bed ni usiro kata mana sirikal to nitiere akweda mathoth ahinya ne jogweko mabende osebedo kata mana kakwedo Raila. Okawinjo kanyo manen penjo moro mabende no penji ka wanayude wanachwal ni kata kamano nitiere janeno marwa penjo moro penjo ne ang'o momiyo wan gi weche makwedo Raila tadwa kwere ni ayude nyinge Ismail Owiti Ayoma. Ismail wacho ni tiyo kod sirikal mar Ruto okrach nyalo miyo wayud dongruok kaluo to wach mar kwedo Raila ema giwerego akeni makoro wacho jomage Raila no pod ema en rwadhwa kaka joluo. Okapengo bedo Raila rwadh joluo to kata wan bende kata mane press conference mane wan tiere nyoro ne okapengo bedo Raila rwadh joluo makmana unyalo bedo gi rwath to gimidwaro ne oganda nyaka pur mondo dongruok gi obedie to kawuono serikal bedo achiel higa ka higa to kiero serikal mantie sani en mar Dr. William Samoei Ruto omiyo jok ma ochwake biro yute jok mokwede bende nyalo winjo matek. Nitiere janeno maro mabende no penjo ing'eni sirikal mokadho bende nwantiere koda jotend migepe mawuok e gwenge magwa makaluo nitiere jal mabende do penjo ni ere kony mabende Recho Mamo gi magoha no konyo wasani koro wantiere gi Raymond Ojwang Omolo mabende donjo wantiere gi Eliud Owalo madonjo kacha Alfred Kombudo kanyakla koda Joseph Mugosi. Ng'amo gwel kata ng'amo dhial mondo bede sirikal mar president konyo ji kaluwore gi yor ariyo kite monyuole godo ni ong'ama jagedo nyalo paro thurgi mondo ger to kata gi sund ma jok ma gwenge ne osunde godo sate mondo kel gimoro madongo piny to kendo gi kaka jo ng'amo yiere neno kaka gweng'no orwako kit tim ma otimo ne gweng'no omiyo wan kaka oganda mawuok Homa Bay kata mawuok e piny Nyanza ka president oneno ka wan gi logi gik motimo e thurwa to bende obedo kodwa gi mor nikech ing'e ni ng'ato yiero kaluwore gi chemistry manie kinde gi jok modwa tiyogo omiyo wan wayiero jok ma jochung'nwa wayiero jo MCA wayiero jo od bura wayiero senators wayiero governors to jok ma koro president tayo godo sirikal man to koro en ema oyiero ichalo ng'ama dwa kendo wan kiseyudo wuon paru mudago do Sharon to wakonyi hero kata abe ka yudo nyako madago to ukonya hero koro kaka wahere e kaka wayudo berne kaka wakwede e kaka waneno rachne omiyo adwaro ni mondo wahung jok ma president oyiero lwedo mondo wasundgi mondo wane ber bedo e sirikal mondo wabed gi yie adieri ni kare bedo e sirikal ber tainya nyako tendre koda dongruok ok en kata sirikal mamalo kende makilo kata dongruok ne jopiny bende walose kata sirikandwa mag gwenge wantiere koda sirikande mag gwenge ang'wen ere kaka ginyalo kelo dongruok paro moro mabende ochiw koda Sam Jakomka mabende aneno wacho ni ento kuom pache wacho ni josiasa makaluogi ok ne mbele but margi maduong' en mana manyombi gik monego gitim en ni giyaw kembe mondo dongruok obede romo manyoro no en mana mar berruok kaka no kang makamano di wachangwa hinya bende kotenre koda dongruok magwa makaluo. Gima notimore e Kenya kama ber e kedo mane ji okedo ne multi party kendo chako kedo ne katiba manyien en biro mar gimiluongo ni devolution. Devolution ne singo mane jo Kenya oketo kendgi giwegi gi sirikal mangima kata gi state ne oganda koganda ne giratiro mar dongruogi omiyo nopogno oganda koganda mwandugi e bwo chik mondo gigerre godo kendgi katiba wang'e madongo 174 wacho ni wapogo Kenya kidienje mondo oganda koganda opangre kendgi otire kendgi ogerre kendgi to mano biro kaluwore gi kit jotelo moyiero manyalo winjo wachno maler makete e tim ing'eyo ni siasa ni malo kabisa e pinywa mar Luo
to kendo nitie mirima kabisa mamiyo wich wil gi gima olos na sirikal. Koro ywaruok osiko ng'eny ma dongruok dhi lal. Kendo nyaka nyo wayud devolution igni apar mokalo. Aparo ne kwan kendo nonro mitimo pile ka pile golo counties mag Luo kani chien kabisa. Kata pinje manotimo ngoro machalo Machakos, machalo Wajia, machalo Turkana, osego kang malowa. Kidhi Homa Bay, kata office mar governor kende mapodonge. Kidhi Homa Bay, ne yudo ka kata hospital kende mokti. To nikech jowa pok omiyo dongruok wa paro motegno. Ahinya jok moyiero e migepego. Ageno ni yiero manyo otemne, koro jok manyo wayiero dhi loko pachgi mondo counties oti godo e dongruok. Aneno ote moro ka oor gi Jackie Nyarmudi oluwo chenro. Kendi biro bedo kisiro ote ma bende ooro. Wacho ni Sharon ok apar ka riwruok kod sirikal nyalo kelo dongruok kaluo. Ka en mana ni sani ochopo to ochopo. We had CS mago jotend migepi kaka Magoha, Rachel Mamo, wacho kanyo ni bende nwan gi commissioner mar obila Mano Owino, Charles Owino. Ang'o mana gitimo to change lifestyle mar onagi. Look at other communities. Ka giyudo opportunities to gindi kod jog gi tich radar. Wanjo luoto iwalet. Onagi onego walok strategy ni joluo dhi kelo kony. Let's back into work hard and smart thinking. Mano paro mochiw gi Jackie Nyarmudi. Ayie kode matin. Ing'eyo ni nitiere pok ma president nyalo miyo oganda mondo logo do bura ni donga miyo. To mondo mi pok momiyo uno lokre dongruok. President mene chako ng'iyo tok ng'at momiyo uno ni to urwako wach no nade. Urwako timne no nade. Nikech president nigi discretion to gi goodwill. Aparo ni gima ok wuog maler en goodwill. To goodwill luongo ni godo gi dholuo ni en hera mopondo ma sirikal nyalo bedo godo goganda moro. To kata kwede mopondo miluongo ni badwill ma sirikal nyalo bedo godo goganda moro. Koro onyalo miyo u mar lo bura nikech jikone wabe wan jo Kenya, wabe jo wajo solusuru. To koni karera miyo u ng'ane. To ka en kod goodwill to dhi tok miyo u ng'ane mi winj ko biro gi ng'ane momiyo chik e mbele une na yieri mondo iger thuru ka nitiere wach moro kelira dwoko mami iduog ne jou mondo jowu oyie ni kare wayie tiyore kodgi maber. Nitie penjo moro gindo mabende nopenje kod janeno marwa Oluoch Polaudi. Owacho ni un kaka jo Green Congress un gi plan mane e yiero mabiro kod sirikal matiyo sani. Osaneno mbele. Chama ka chama iloso mondo olos sirikal. To chama nyalo loso sirikal kende kata chama nyalo bedo e riwruok maloso sirikal. Wan gi chenro mar riwruok gi chama mamoko mondo walos sirikal kendo sane waungo sirikal mar Migosi William Ruto lwedo. Kendo kaka wadhi mbele wan gi yie ni wadhi medo unge lwedo. Wabiro kawo wabiro neno kaka tich otiyore mondo omi jowa mijing'o ne to ber nitie koso onge. To mane momiyo asundo jothurwa mondo wuog oko mondo rwak jatelo mondo jatelo timnwa timbene e higni 5 mabiroge mondo wang'ad godo bura. Kata kiwacho ni jatelo timbe ge neno kanyo ka nitiere janeno marwa mabende wacho ni it's not a must ni kintiere government oka ni nego bed ni your region needs to get developed. We pay taxes too and it's our right to get development projects. Ang'eno gindo e gwenge mag Kaluo wantiere koda chiemo. Gwenge mag Kaluo to nwach ni en gwenge mabende nitiere koda king'iyo kata mana kembe wantiere godo marego sukari, wantiere koda cham, wantiere koda kineno kata mana ka bondo kacha rabuon mawuok ka bondo. Ipanne governors magwa mabende wantiere godo sane gwenge magwa kuma Kaluo. Governors ang'wen nego bende gitimo ang'o nikech gwenge mag Kaluo to nwach ni kata mana kor lwasi bende kikompare kata mana kipimo gi gwenge mamoko. Sani kata mana ka nitiere oro gwenge mopogore opogore, oro kata mana gwenge mag Nyanza pok wawinjo ahinya. Onge oganda ma Nyasaye ogwedho kaka oganda ma Luo. Wadak e piny ma kor lwasi ne ber, wadak e piny ma miyo, wadak e piny manie tie nam,
to kendo wan jok ma tiyo matek kaka oganda. To maduong' moloyo ni wan jok ma bende osomo kendo riek. To nitiere gima pok wayudo kare. Ok apar ne yiero mar jogo machung'nwa e migepe mata dongruokwa osebedo kare. Mae mamiyo aparo ni thirno nitie. To kendo onge tich matiyore ka onge nyapara. Nyapara motegno mang'iyo tich e piny Luo kata e counties mag Luo onge. To ing'eyo ne ka ok imiyo ng'ato tich, ka ok indiko ng'ato tich, to ok inyal kwaye. Kindiko med to in ema ikwaye, to med ng'ato to ok inyal kwayo. Omiyo aparo ni kata obedo ni teko ni e lwet jopiny, to pok oyangore negi maber ni gin ema ginyalo ndiko ng'ato tich, kata ginyalo riembo ng'ato tich, kata ginyalo bedo nyapara mar tich. Ing'e ni county government onengo ritgi jok mwaoro kaka MCA mondo obed nyapara. To ka jo MCA mwakelo odhi odonje kitanda achiel gi governor, to tich koro nyaka nende. Koro MCA zemene beni keto governor stesre. Kamano. Koro kanye maparo ne ng'ikruok nitie. To kendo onengo bedie ng'ama siemo wang' ka tich ok dhi kare. To mane mamiyo awacho ni ng'ama omiyi tich ema nyalo siemo wang'i. Ng'ama ok omiyi tich ok nyal siemo wang'i. Erokamano ahinya. Ko kamano nyakwar Ramogi wangi kanyo bende ema neno ka bende seche bende rengo matek. Kanyalo mana ka oyueyo matin, bang' ka oyueyo matin to abiro duogo mar mondo mi watiek twak makama. Okinyi ma kawuono nitiere gi Martin Ogindo, mano jaod bura machon mar Rangwe mantiere kaunti ma Homa Bay, bende en jatend duond bura mano mar Green Party, mano Green Congress. Kwa kumanya kwa Ramogi wangu wako yo matino kwa duogo, atiek somo ote magi, awinj paro mogik mar Martin Ogingo, kalem kanyana kaka koda dongruok mabende, wanyalo bedo ni wasomo paro. Kwa kamano kikidhi mabora. Olive Limited yangonu na Serian Ridge Phase 3 e gwenge mag Kimuka e Ngong, apaya mar Ngong Suswa. Wan kod title deeds moikre, beacons mosegur, yore mapaya maber e kindgi, chiel moluoro gi te, pi, stima, kendo en but skul mar sirikal kod alwora mokwe. Magi duto de nengo mar siling 650 kende. Lo madirom 50 by 100 kata an 1/8 of acre. Tudri kodwa e namba mar 0704303030 mondi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga manotimre tarik 19 dwe mar 11 higani, kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow. Mano doko pamo, mano doko miel, yae, mano doko pako. Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo, kokikore gi jaseme, Ken the DJ, kod wuod Karungu, Jilo Jamwaka, Mayo, Injili Mit. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those instance
A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Malakamanya kwa Ramogi juang machiegni kendo e twak ma en chenro mar rupinyi to ma en twak ma bende bontiere godo twak mokwongo kapok wadonjo e chenro machielo. Kaka mano kiny makawuono kapono kiro record wanya kwa Ramogi juang thor wach ma bende watwake. En kaluwore koda siasa kod dongruok wan kaka onagi e gwenge mag Kaluo. Gin dongruok mage ma bende wanyalo yudo ang'e ni wuodwa nochung' mano Raila Amolo Odinga nochung' mar bedo jatend piny Kenya mar abich kata kamano okang' ma kamano nokoyudo. Sani wantiere gi jatend piny Kenya manyien mano William Ruto. Ere kaka onage dongruok mane ma bende wanyalo yudo e sirikal. Nyaka sane kineno lemo mar jatend migao wantiere goda achiel mano Elido Walo ma bende nowal kanyo kaka jatend migao mar weche gweko mag tudruok. Sani ne apis en thuolo mar juma achiel nyaka jatend migepe na chak tiyo. Bende jogoro mongirore bende nowal jogoro mongirore 50 kod achiel e gwenge mag Nyanza wantiere gi jogoro mongirore mago permanent secretaries adek ma bende nowal koda jatend piny Kenya. En mana ni oganda pod rango ng'iyo dibed ni lemo mamoko wang'e ni parastatals poko yiere ji jombetre biro bedo kramna jomage mago commissioners mag piny Kenya ne pinje mamoko. Akeni bende pod wanyalo bedo gi geno koso wanyalo bedo gi hawi matino gendo. Erokamano Sharon, gima kik waweti en geno. Wabeduru gi geno ewi weche ariyo. E bwo ratiro kaka jo Kenya wabeduru gi geno ni president onengo parwa kendo e thuolo ma pod nitiere mogero godo sirikande. To kendo ewi bedo ni president owuon obiro timonwa limbe mokwawa ni mondo wati kode. Mano bende medo wageno ni kare en kodwa gi e chunye. Ing'e ni mondo ng'ato limue sama chon kama cha nyiso ni odhialu e chunye. Koro kaka ukawo dhialno ema miyo uneno berne kaka ji medo dhi mbele. Koro an gi geno kanyo kabisa. To aparo ni en wajibu wa kaka oganda mondo walos lwasi makare mamiyo jatend piny bedo gi ilo mar tokonwa maber. Nikech awinjo kaka iwacho ni nyo wan gi dwaro. To koro mano gima koro sane weche mag siasa koro sagi oserumo. Koro nyaka koro wayangre ayanga mar dak e ngima manitie sani. En dak gi sirikal mar Dr. William Ruto. Mana kamano aneno ka saa koro semayo wang'wa dakika ina pagadek tok saa ariyo mar okinyi. Wachni mogik kaluwore koda thuond wach mabende wantiere godo siasa kod dongruok. Ahinya kaka onagi nyalo dongore enang'o. Wachna mogik ewi dongruok mar onagi en ni nya mar oganda en ratero e bwo chik. To maduong' moloyo bedo ratero e bwo chik en ni to en relationship. Un gi kit winjruok machalo nade gi sirikal manitie. Omiyo wasebedo ka wabandho dongruok e sirikal molosi higa ka higa e bwo ratiro ma chik omiyowa. Tadwa kwa jothurwa ni kawuono wadhi uru a step further mondo walos winjruok makare e kindwa gi sirikal manitie. Mondo walos osiep gi sirikal manitie. Mondo wayud ratirowa kokalo ma chik miyowa. Omiyo kaka ne president of the Alanwa wuodwa mogeno mwaluongo ni Dr. Raymond Ojuang Omolo. Wakonye hero. Kendo kubiro lemowa to wanyise hera makende gi rwak makende.
An Sharon nyaka kora jimbo wach moro kae. Ing'eni ka wuodwa miluongo ni Raila Amolo Odinga obedo president. Ok obi bedo president mar joluo kende. Obiro bedo president mar Kenya mangima. Kendo ogendini mamoko biro biro e sirikande no ka gin gi ratiro kendo ka gin gosiep mane giloso ndalo machon. Kendo gibiro yudo pokgi. Omiyo wa bende kaka oganda sirikal manitie nyaka wakawie pokwa. Mane ka chieng' ma wayudo sirikal to wamedo gi mane wayudo sani to wabedo jomodongore. Omiyo adwa tieko ka wacho ni waye uru mirima wabed jomoyie tich mondo wager godo thurwa mondo wami sirikal thuolo mondo rwak jowa tich kaka ne rwako chon. Mondo wami sirikal thuolo mondo goge jo ohala kaka ne go chon. Mondo wami sirikal thuolo mondo obed kodwa gi yie ma president nyalo biro manind Kisumo ka onge gi parruok moro amora ne ng'ato ni kode gi wach. Aparo ni mane wach madang' ang'e. Omiyo tich abich mabiro president biro Homa Bay. Adwa kwajo Homa Bay gonage mangima e piny mar Nyanza mondo wuog oko kar rombgi mondo rwak president mar piny mondo nyise ni wan thuolo kendo wahikore mar tiyo kode kendo wahikore mar nywake lwedo kaka oganda. Erokamano ahinya Martin Ogindo kendo erokamano ahinya kuom paro maliw ma bende ichiwo ne onagi okinyi ma kawuono. Kok manya kwaro mga jwange erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre nwachak twak makama mano chakre saa 1 nyaka sani koro watieke en dakika 16 tok saa 2 mar okinyi. Bende erokamano ahinya kuom ote ma bende iora temo kar nyalo mara mar somo gi kanyo bende makelo wa giko mar twak makama. Parni chenro pod iela chuduchi ma kawuono ka en chieng' tich abich. Bang' ka wanaseka oyueyo to koro wadonjo e chuny banjo. Kiny ma kawuono wantiere koda jathum ma bende aneno kosemulo e studio wa kaindi. Nyinge en Viki Matata. Yino mar mondo mi waka oyueyo bang' dakika matin. To wadonjo gi Viki Matata, Cleophas Oluoch biro bedo ka bago twak. Mane chenro mar ng'e jothumbe wa kik dhi mabor. Stop. Mondi polisi chiegni pore ka sani tok bi chalo ni out ne inje. Ma en chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Indube idalawa kanyasoro dalawa. Indube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli. Watio matek jokanyana nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Local Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV.